okenge adek. Wan gi gima iluongo ni executive, kama nitiere cabinet gi jok ma gin jo sirikal go. Wantiere gi doho kata judiciary ma bende nigi tich malong'o moripo bed notiyo. To bende wantiere gi legislature, manyiso ni gin e jogo malosonwa chike kata od bura. To king'iyo ng'eny gigo ma samoro executive kata jogo ma iluongo ni jotije mag sirikal, samoro ng'enyne kaka gitiyo ok lure gi chike moseketi. King'iyo weche mag somo kata mana weche mag thieth, wan gi gima iluongo ni service charter, ma en basic standards of obed education kata obed health. Ni sasa ma ng'ato odhi e hospital, no odhi manyo thieth, nitiere gigo ma nyaka bed ni timore e yo ma chik dwaro kendo yo ma policy olos. Nikech policy tiloso gi executive, to chik tiloso gi jood bura. To gik moko ariyo gidware ni mondo oti e yo makare. To ka chopo kama koro ok giti e yo makare, to donge nyaka bed ni nitiere kikao kata mana loso minyalo losi kata twak manyalo beti. Omiyo twak kaka madhi mbele Naivasha cha en twak maber kabisa. To an gima ok ber na e twagegi en ni there is too much talk and very little action. In fact, kaluwore gi gima notimre gi weche mag thieth gi weche mag somo, kagise e twak mar Naivasha ni, to wantiere gima iluongo ni National Assembly Committee on Health, ma chairman mare en jaod bura maseme, Professor Wuon. Nitiere gima iluongo ni National Assembly Committee on Education. Kagise e twak madhi mbele, nikech majato is a friendly talk. Kech kata mana an kaka Kevin Osido kanyal dhi kacha to kura chako siemo wang, jabunge na waje ni otinde amolo nitie gimoro marach mok timre piny kucha. Anta gik motimo to beyo na, nikech sasa ma anyise ni ndara moro rach, aneno ka after few months Nyasaye konye to tinga ni ndara kendo tinga tiyo kaka sani. Nyasaye ma konye koso omenda mag piny owacho. To kata mana ka piny owacho to Nyasaye onge tang' ang'o madang' tim. Anto kuom aneno ka Nyasaye konya, to samoro be omenda mag piny bende bedo. Ting'e ni koro kinyal dhi kacha tichako siemo wang'e ni ok itim gigi ok itim gigi. To nikech katibo osemiyo jaod bura teko mar summoning kaka ndiko wacho cabinet secretary. Koro ka giseduogo Nairobi kae, to kaluwore gi twak ma gisebedogo, to gimiyo duale timelines. Ni 11 billion gidongi waneno ka chal ni ka gima nitie suspicion ni gilal. Tipenje ni tidwaro how much time mondo itim no accountability. Ando ka yie gi ondiek ni audit ki ang'ona, mago are just excuses. The more nikech trail of money nitie from the time moripo bed ni chiwe request, nitiere kaka gino dhi. Ma by the time ma surrender, you cannot sit with the financial papers for 2 years. Ni podirito surrender ni audit poko biro, nikech they are also audit laws, king'iyo Public Finance Management Act. Nitie agi gitetimore. To ka chopo kama koro within the first 6 months of gima jo piny bende ni godo gi hope and geno. Ni gini oripo bed ni tiyo to 6 months 11 billion. To ne kaka pesa mar jogo ming'ado. Ne kaka ji chandre siptache gi sharo. Ni to within 6 months okinyal account for 11 billion shillings. To ne nyiera. Ni to kaka wadwa wacho ni you feel it is just pocket change. Mano ka jogo duogo Nairobi ka to Mheshimiwa Duale oripo bed ni en ng'at miluonga yod bura mondo odhi oduok penjogo. So sami luonge ni to tingre gi chief officer margi osiepwa ma jawiyo ma Oluga dhi kacha, otingre gi directors ne, chairman mar SHA tingre kacha, daktari ma former CS tingre kacha, gidhi mondo giduok penjogi nikech jopiny are interested, and jogo ma bende chulo pes SHA gi bende are interested. The same thing itimo ne Mheshimiwa Migos Ogamba in the education sector. There is no reason whatsoever. Nijanyuol should bribe at 1.2 million, 120,000 mondo yud luong mar nyathine school. E Kenya ma wantie sani, Kenyans have gone through enough stresses and strain. Omiyo gimomiyo sirikal nitiere en mar mondo ketgi gi mondo obed mayot ne japiny. To jaod bura to en iluongo ni people's representative, nikech mani tich ma katiba ni omiye. Ni sama ine bunge tiloso on our behalf. Winjo wachno. To koro on our behalf ni en ni penjo ma ok wanyal yudo jotelo gi mondo wapenjgi. Ine ma kuri kaw that opportunity. Omiyo jo bunge watiyo maber at least in this one. Kech kajato samoro imigi chai maber, giwinjo maber, padiembe samoro imigi. To ka giduogo kae to ka nitiere chike moripo bed ne gi pass marito rights of the citizens on health and education, they must ensure ni gigo otimi.
ok ni ka gibiro ka to koro friendship moro bedo watered down kendo koro jopiny chako wacho ni parliament is captured. Bedo captured nikech ka un Naivasha tuloso maber ndi to kuduogo e od bura nikech Naivasha to onge od bura ni Nairobi kae to ni kuduogo ka to koro you take things for granted ma ok wane to katieko namor kabisa gi penjo mane Jeff openjo mheshimiwa CS monyise ni ebed ni waziri moro China to sani dose kata mana neji dose tuwe dose timina to be ni why nikech Kenya kae to wan gi gimilongo ni political impunity ni ini no sie president ni dhigo ne simo link kwa ni nikech mheshimiwa rais onyiswane wadhi Singapore the former prime minister Malik Kwan Yu kane osiep ne moro mane waziri bende mana mar manotiyo gogo ne simo ni yeni nyisa ni jo ethics and anti corruption commission ma Singapore ndalo kabiro to adwa ni mondo ikoya to nyisa ni onyise ni ndhiadhia mondo itiek kodgi an Singapore ka onge kuma dhiye to Kenya ka ni kisego ne rais to kori chako manchaman mar EACC imanyo chief executive officer mar EACC niya wach no dhiuru godomos okori po bed ne timre kamano ero kama na inyo ngini dwale nyakor mgajwang na nchiro citizen otieno manyoro koro kano kinendo chenro makamano hibidhi ne kaka ni dayo dhoge ahinya nyaka luore koda deo iwacho ni weche mag deo kabila mamoko endiko tich bende shaka nyo ne wach maduong mabine no mienjo katika maana lumo korka kori hinene yo machalda dwangeni od bura mar retreat magitimo motelo ne yepo mar od bura ne gbedi ya uchin tarik 10 dwe mar 2 higa manama higane dwe mabiro komana inya Charlotte mokongo we mondo akwa ini adjust my airtime